Bati fung'ruok koro olor ne jopiny ma Kisumu mane yore mag thieth chando kendo chulo NHIF ne otamo. Bang' tend kaunti no osidho ayanga telo manyien mar okumba mar thieth ma chudo mare ogonyore. Gavana ma Kisumu oyango okumba thieth mar Marwa ne osekonyo jopiny ma Kisumu ma kwan gi 47,000 nyaka ne ochakre higni mohewo 3 mokalo. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. E laro mar kar romo ma Mama Grace Onyango e chuny boma ma Kisumu, jopiny owuok oko kar romgi mar ndikore kod okumba thieth mar Marwa. Mae ne dhi nyime e kinde mane gavana ma Kisumu, Ngire Peter Anyang' Nyong'o ne otelo e nyasi mar sidho ayanga okumba thieth no e tielo manyien kendo. Kane oloso, gavana Nyong'o oyango ni kuom oganda maromo 47,973, okumba thieth mar Marwa konyo jotuo mag sickle cell maromo 94 kaachiel kod johala 194. Oyango ni chenro no biro tiyo seche 24 kachwalo thieth ne tuoche mopogore kaka yorno mar bero weche thieth e kaunti ni. Today, we officially launched the Marwa Insurance Subsidy Program, allowing individuals in the informal sector who are unable to afford the 500 shillings premium to contribute a portion, while the county government of Kisumu covers the remainder. Once the Social Health Insurance Fund is activated, we will seamlessly transition our members to the new scheme. I am pleased to announce that the first beneficiaries of this subsidy model are the 94 sickle cell warriors, whom we have already supported with half of their yearly premiums. The Marwa self-paying membership options, offering enhanced benefits including 24/7 phone support. We're also introducing home visits, post-hospitalization, free ambulance services during referrals, and a 1-year partial subsidy for the first 8,000 members. Jopiny bende oyango morgi mar ndikore kendo tiyo kod Marwa kaka konyruok margi e yor yudo thieth. Koro ka NHIF kocha tichulo siling 500 kor kidonjo. Koro ka nawinjo ni time nono to awacho ni waring mondo abi mondo ayud kaka akonyora nikech gini koro itimo nono. Koro abedo jamor nikech gini ka nitimo nono to pesa samoro nionge go. Koro cover ni aneno kober nikech kiwacho ni sirikal nyalo chulonwa to siling 4,000 wachak wachulo bang'e. To koro ng'enyne ithiedhi koro nono. Koro an osekonya kabisa chakre 2021 kadhi osiptal to onge pesa moro amora machulo. An gi nyathi man gi sickle cell to kanene o register wa to no register wa wate. To koro nyathina ni asiko ka dhiga kode e osiptal Kombewa kendo ilaze kila saa to sama olaze no Marwa ni ema chudo na man kata ndurucha machulo onge. Marwa cover household mari te as long as ni nyathi ma in go e household mari en below 24 years. E gijiwo jogo mapok ondikore mar kawo okumba mar Marwa mondo owuog oko ondikre mondo gibi gine lokruok kod yot e yoregi mag yudo thieth. Marwa kisechulo siling 4,000 no to koro in ithiedhi athiedha nono, no, ok en lim, oonge kod limit ni ibiro chiedh dichiel kata diriyo, omiyowa yot mar thieth. Tinyalo thiedhe e osiptal moro amora, koro aonge kod moro mar dhi iduogi dhi e ofis ni dhi kama kama, adonjo to kachiwo ID to thieth chakre acha. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.